okenge makare mag chik ni mano koro nyiso ni dibed ni samoro chenro mar gole apis ne ok ni kare koro winjore bed ni obedi apis mano kane ging'iye na bedo ka winjo ratil nyoro tieno kane okil Ambrose Weda gini loso to na winjo kaka Ambrose Weda temo bende kele kaka okil katemo wacho ni do no ko ng'ado ni golo Rigathi Gachagua apis ne rach mak mana ni chuogo kweth mar jo ng'ad buche mane owinjo bura mar gole apis na kotim maler mana kotim maler omiyo bura chane winjo neno okotaje nying ji mamoko no konywani ji mamoko mathoth e apilo nogo koro nyisi ni kiwinjo kane okinde mamoko bende ng'iye en ni onge gima lich ahinya motimore neno ka ote mano ndik kod okil Steve Ogola ma bende ne wacho ni gima lich ahinya motimore ma bende nyalo wacho ni Gachagua dok ne apis onge koro apani en mana paro mar kaka ji temo loko chik maka gi kacha ka ji temo fuono tie chik maka gi kacha to gikone ni siasa mana ka Fred osewache no onyalo bedo kod lokruok mana madundo gi sani to siasa bing'eni gima thin minyalo dhi no inyalo dhi adhola to samoro biro bedo gima duong' mbele koro aparo ni tugo matugore kanyo en ni jatend piny bende ang'eni koro pache chiewo mar ng'iyo ni kik wawe gini mondo dhi ma nyalo biro bedo gima tek kapo ni samoro ng'ano nyalo biro yudo mbi moro motegno modonj godo e paw siasa kimo mane en owuon nodonjo go makero gikone obedo jatend piny cha koro apani en mana mutni moro matin ma koro wuokie nikech kata Gachagua wuon kane loso king'iyo kata koloso nyoro oko mako wachno motegno ahinya nikech ong'eyo ni onge gima lich ahinya mowuok go gi sani no ka gima omiye mbi ahinya motegno kano loso nyoro ikoni jo siasa wacho gima jopiny dwa winjo erokamano senior ing'ene do kidhiye to nitie gima iluongo ni prayers kwayo mikwayo doho to kisomo ng'etono to jomong'e somo chike bro wacho ni gima nyedo wacho malichie kanyo en mana ni jok manong'ado burano nokochuogi e yo makare ni jalup ogai madoho nokowacho gimomiyo ogai madoho nomiye thuolo mar chuogo gino mano kende that there was no communication as to why the CJ allowed the DCJ to constitute the bench panel that bench mano kende gik moko duto mane bench ni otimo noko wach ni rach but nikech kore en siasa kaka jowete na giwacho en siasa ma koridwa wendere ng'eni keno wacho Kiswahili moro kani mkuki kwa nguruwe otemrana chungu kwa binadamu ni tamu wa manyama yani kichwo